Machiegni kendo nyakwara mgajwang' chenro en migago wadhi mbele gi miyo weche manyien. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ema biro bedo jatelo mokwongo madhi tiyo e atam achiel kende kaka jatend piny, kowacho ni odhi gole e komno yiero mabiro mag 2027. Kano lose boma Mwingi kamano bageromo manokelo kanyakla jodito mag siasa mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi. Kalonzo wacho ni obiro reso jo Kenya kuom telo masani ok dhi makare pachoka ka bende omedo jiwo jo Kenya mondo med ndikruok mar bedo jokanyo e duond bura mar Wiper. Kalonzo noselwedo kod jagoro mar duond Shakila bura kaunti ma Kitui Irene Kasalu Matungo Stephen Mule kendo gikwayo sir mar jotelo mawuok e gwenge kod pacho kae mangima. Raila Odinga is the party leader. Deputy party leader ni nani? Martha Wangari Karua wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini Raila akienda Addis Ababa, sasa lazima reorganize. Mimi niko tayari kuongoza upinzani Kenya hii mpaka tusaidie kuokoa Kenya. Sijui kama mtanisaidia kwa mpango huu. Mko serious? Ndio tunasema mkombozi wa Kenya ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 27 si mwingine ni kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na mambo mazito ambayo yametuandama kama Wakenya, na tunaamini hakuna kiongozi